achako wacho niya, ingeni chopo kama koro yul kaka dhano. Wan kaka rowerni, wan kaka jo Kenya, chopo sama koro waul, to be okwa biye. Nikech Kenya ni kuma wate wae, unge kama waringo wachak wadhiye, to ok gibibedo kani koro ginego wate. Adwa chako giga mokadho, kata kapok wachopo ka. Nikech kizungu wacho ni gimoro ni precedence. Very important mondo wangi. Iga mokadho kane wadhi eng'anyo. Ntiere werni mang'eny machal Rex gini, giji mang'eny kabisa manonegi. To kano negi jogi, okinyal nyisa ni jofuambo, kata mag BBC, bed piny matim investigation, matim nonro, magol documentary, mamiwa nying, mamiwa pichni, majomonego jogi, to ni nyaka kawuono, kata ng'ata chiel, mosebedo held responsible onge kata chiel. King'iyo case mar Ojwang, an ng'eni gino ne litna kabisa, yujegi. Kana neno gimano timre ne litna kabisa. Ne litna kabisa nikech kata mana higa mokadho e county mae ma Migori. Ntie blogger achiel mano mak gi mjumbe. Circumstances machalre, ringo kode Nairobi, wamanye mondo wang'e ni en kanye, ni nikech oyenyu. Oken gima ber, ng'eni kama koro wachope ni, shida wa oken kata kaka no koso, shida wa ni ndiko mang'ato ndiko ni oyanyi ni otimo gik machal kamago. Yes, kila ng'ato nigi ratiro ne. To idwa ni mondo itho nikech gima ng'ato nondike Facebook. To ng'ama ori mondo ibed kuonde ma ng'ato yanyie, ni ng'ato bede Facebook yanyi, kiluora yan, to ai kuonde go. Wan kaka joma, kaka weche mag siasa, inyayanya miol, boko bada. To kaneno ni donjo na to ntie chik makao, adhi ka polis, aulo ni maigi motimore, timaki to wadhi e court. Kata nyaka sama wawuene, king'iyo weche mag chik. Ntie joma wacho ni ma is a civil matter. Maya oken criminal matter. Unyiso ni en gima kata kidhi kifuto, okni dhi timako ng'ato. Pesa maonge Kenya kae. Sani ginyiso wani samoro nyithindo wabochulo negi pesa mar timo penj. Skunde wawaneno ka capitation onge. To pesa wakanye minyalo wuok go Nairobi. Midhi go nyaka Homa Bay. Kata midhi go nyaka Makala Kanyarona Migori. Ni oro DCI gi mtoka. Mondo mak ng'ato ni kelo Nairobi ka. To kota dini kadho. Kia Homa Bay ni chop Nairobi. Idwa nyisa ni no ginyal kete kot moro Homa Bay kata Kisumu kata Kisii kata kuonde mopogore. Police station mora mantie machiegni kanyo. Nikech waneno ni the fact ni gigole Homa Bay ng'amano bet pingi familia ne ka chiemo. Uwinjo kata audio kano penjo siepne. Ni kanyo be safe. Kanyo be safe. Ko penjo siepne kamano. To ni kinyini tinyisi ni Oduong' wiye ni otho. Kata kwayo ni obila, akianga mandiko statement mago obila gi. Yoko fuo bwana, wipimo wiji. Wewe upimo wiji. Afadhali uleng. Yani leng kar pimo wich ber. Nikech ko ubiro te munyiso ni ogo wiye, ni mane momi otho. Ng'ama no wuoyo maber ma unjo kuwo mochope kata. Kaito mar ariyo, waneno press conference. Iro waneno ka Inspector General odhi ochung' kanyo gi IPOA. To ni lang'ata chiel ni be ochung' kanye press conference. Lang'ata ochung' kanye press conference, nikoro ginyiso wa way forward gima notimore. I mean, apa ni pimo wich ni koro nigo be ni rumo matin Kenya. Ngima en gima sacred, ngima en gima Nyasaye machiwo. Okwanyal tugo gi ngima ji. Giwe keto siasa e ngima dhano. Okwabiye. Recho interdiction mag joma nyo rito Central Police Station.